Yakoromo ke jwang waseduogo wantiere kar kae kendo koro wanono gazet ma kawuono ageno ni nitiere makare ichiewe moro maber gimoro moro mitime moro makare. Nyinga Cleophas Oluoch yera mondo mi ateri e gazet ma kawuono gik mage montiere kara ka pok chopo kar kacha an gi wendo Solomon Atito mar Ramogi Radio mar Radio Ramogi mar Ramogi FM mar Radio Ramogi wachopo kar Radio Ramogi kae oyawre chiwo nade achiewo makare chiwo nade achiewo maber kaka jamani mor sana yoga gima idhi kawo kombe moro season ni kendo ok nwa dhi kawo macha osedonjo osedonjo urito mana utiek tielo mar ariyo gi Nottingham Forest urad gi Newcastle kata Southampton ena Newcastle Yakora moge jwang into isiro timane mano duoko tuke manyoro gutieno Manchester United na orodho ma ochwado ma oloro oriembo jobungu jobungu ageno ok jobungu ma osakwa Nottingham Forest gol 3-0 gonde go duto mane olo kanyo gi jotugo mag Manchester United ne onge gol moro amora mane olo gi joka kaka on gol no lo mana gi jotugo ma Manchester United kendo VR no konyo Manu ahinya wataka degi weche mantiere kar kae magazet mar The Standard ka gintiere kar kae wada mana rango ni mage momi pek koro kawuono ka wantie gazet mar The Standard malo kanyo nitiere weche go ma omi pek ahinya malo kabisa malo kanyo ka wanyalo yude ang tie kanyo weche go matimore bore awacho ni mano boma no ma Mombasa mano malo kanyo gik mantiere kirange ite mar 10 nitiere weche go mag jod bura ka ite mar 22 nitiere weche go mag ohala kata mago motenore kod weche go mag usuru nitiere kanyo kaka duol no mochung' ne choko usuru ma pacho ka KRA bende koro ramo ni jogo ma tiyo gi yore majendeke mag neno ni gikwepo chulo usuru itiyo kod geyo machalo nade koro gitieko gi kama chero weche go mag limbe mag wuoth gi machema wacho mag keto mwandu opogore bende nitiere kanyo gazeti mar The Standard kachelo koda ka weche mogik matimore e pinje ma oko bende nitie tung kacha jathum Justin Bieber bende nitiere kar kacha kiang'one koro nitie thum moro kanyo bende ma kore wacho ni katalog ne mar wer koro uso kanyo bilion 24 kafaya ka dibedo gi thuolo mar golo thum diso thumbi pesa di ngeno muomo pacho mano muomo pacho ka makore lacha ahinya kirage kar ka bende weche go mag teko sitima omi pek tunka mano koting'o medruok mag nengo mag sitima ere kako dhi bedo sani e kinde ma wantiere gi ka koro kamino mar Kenya Power bende koro wacho ni nyaka omedi mano nengo mar sitima mano bedo dhi rango kanyo momi pek e ite mar 4 ka thuond wach mano en tho mar ngire George Magoha mano jatend migawo machon mag weche go mag somo ma pacho kae kendo kanyo bende nitie sigana mopogore mano moting'o mag anyuolane nitie pichni kanyo moda neno kaka gigi osebedo ka timore gi duto are higa mar 2020 kod achiel nyaka sani gisebedo ka gidhi e yo machalo nade mano e kindego ma gintiere kar kacha Desemba mano higa mokalo dwe mar 12 ineno kanyo owadgi bende ni Alex Nyabera Magoha nowito ngimane ka entiere Texas e pinyno mar Amerika dwe mar 8 higa mar 2021 mano machielo bende mano captain noja riemb ndege no kanyo Agunga Magoha bende wito ngimane kaeto nyocha tarehe 24 higani George Magoha nowito ngimane wach maleta ahinya maendi ng'eni koro en ginendo ma pod ji wuoro ahinya nikech adieri tho en ginendo ma ibro yudo ka samoro nyalo kelo buok maduong' ahinya e chuny familia ahinya ka koro yudo ka jo anyuola achiel tho moluwore kamaendi apani maendi en achiel kuom gigo kumonya wacho ni samoro dibed ni ne okelo buok e chuny kata mana mosenindo Magoha kotemo ng'iyo moko kuom kaka wetene osebedo ka ng'ielo rengo e yore go kumo opogore kata kamano duto te wawene mana Nyasaye kwa lamo ne familia niendi haya wana kamano bende nyakora moge jo warango kanyo ute makuyo gi bende medo mana donjo ka wuok kuom jotelo mopogore moting'o nyaka jatend kweth mar siasa mar Azimio la Umoja bende mano yuoro dala ne mantiere bu Nairobi kar kae warangane ite mar 4 mano mar gazet mar The Standard ka wach mantiere kar ka mapek mano wacho no darango medo nengo ma sitima e kinde gi duto kako ndike kar ka
bende paro ni en paro moro makare e kinde gi nitie kata kaka ong'inje matindo tindo Solomon ka ginyalo mana range ka piny kanyo nene nitiere wechego mag wacho ni customer mopogore opogore gichalo nade Yes. kirango kaka gisebedo kanyo ka nengo chal are higa mar 2018 2019 kaka ne gintiere kaka ichaje koro iwacho ni kilowatts ka kilowatts gichalo nade. King'iyo gini maendi ng'eni kakao kuom ranyisi customer ma iluongo ni domestic lifeline kata mana domestic ordinary maendi ok dhi bedo buok ahinya ne customer ma kawaida machalo wajong'iewo tokens gi nikech ibiro yudo ka kinde machien kacha chande nitiere kaka ne osechak mede mane ne ji ok nyal fwenyo e yo mayot. Ibiro yudo ka samoro king'iewo tokens kata mana mar pesa makamato tokens mabiro ni units mabiro ni thin moloyo pesa ma itiyo godo to nitie jok ma samoro ne ok nyal fwenyo e yo mayot kasto bende yudo ni gin gigo eko ma chwadore kendo rumo piyo sawa. Aparo ni magi gin yore go eko kata okenge go eko ma itiyo godo koda piny owacho mar Kenya Kwanza mar neno ni gitemo choko osuru e yore duto te manyalore mondo mi ochop moko kuom dwaro mag-gi mabende gikone to yudo ka japiny ma kawaida niendi ema dong' kad ting' mapek ahinya e weche ma kamagi eki. King'iyo bende joma timo ohelni mopogore opogore ma bende tiyo kod stima gimbe gintiere kod margi kanyo endo moketnegi kaka osebedo ka ringo kod kaka bro ringo chakre dwe mar achiel higa niendi ma bende e yo mayot kata ka wanyalo wacho en ni nengo mar bech sitima beidho ne ji duto. Mane kirego modhi bedo kacha nyaka jogo mantiere kembe mopogore opogore kaka machielo bende olero kar kanyo ka wanyalo mana rango mana pinyne kar ka matin warangane ni odhi e yo machalo nade kamano kotenore kod chenro mopogore opogore mago mag medo bero chenro mag sitima korango mago matimore Olkaria kachiel kod Olkaria Kedong Special Economic Zone kanyo bende nitie jogo madhi bedo kacha kachudo yo machalo na wacho ni siling 12 mane unit ka unit koro kida nyiewo unit kacha mar 1,000 idhi bedo kichule yo machalo nade mano koro nyakirang kanyo ni nigi shillings kanyo koro kan siling 12 mondo units 10 mano kanyo se 120 koro chwade kida kod nyaka malo mane mida bedo kata kitiyo godo kiwacho ni nitiere machielo bende momedi categories ariyo mano bende kanyo ma en wacho ni en C16 kachiel koda C17 mano makoro mede special economic zone mano mantiere Olkaria Kedong kamachielo bende nyakora monge juang nitiere jomachielo makoro med manyien mano ni kacha e-mobility customer ma jok moting'o jogo matiyo kod nyamburko mago nyamburko matiyo kod teko mag sitima manya bedo kata ka ichajo e kinde mathoth. Kasto bende gima nyaka ing'e en ni nyalo chopo kinde moro ma samoro wabro bedo ni waonge koda koth moromo manyalo miyo power chande bedo generated kata ginene kokalo ginene kutibro yudo ka samoro kokibro mede maber mago mawuok e pi tiyo go hydroelectric koro kibro mede maber nikech kamoro dwe mabiro mbele ka dwe mar ariyo ni pod wanyalo mana medo bedo koda horo manyalo bedo ni samoro teko mar bedo koda pi mariembo gineno nyalo bedo piny kumano nyaka watwe kanda kaka nji osenyiswa cha. Haya nyakora mga juangi kinego duto bende warango kanyo ni ere kaka gidhi nyime giyudo chenro mopogore opogore koro wada mana rango mondo mi warang kama entiere tung' mogik kanyo nentiere chenro mopogore opogore kaka kar ka mondi mano ka wada rangane malo kae matin nitiere sigana moro wacho ni nitiere wach makoro nitiere makoro kono jofuamo mano Miriam Kitany kotenore kod ode mantiere e Runda wacho ni ano ka wito oda kendo oda no kamiyo Linturi gisebedo kata kod badruok e wechego mag keny mabende osebedo kar kacha ka koro bende doho nogolo chik moro mane juma ma ontie ka mondo mi Linturi oyud thuolo mar golo Miriam Kitany mano jod bura ma Aldai
oko mara ot makamano odeno mantiere Runda mago bende weche mantiere kar kae wadani warange kar kanyo mano kamachielo mabende wadani walose jogai mara Azimio Raila Odinga nochopo e dala George Magoha mantiere bure Nairobi kar kae kendo kanya nitiere kod jaode mano Daktari Barbara Magoha mabende odong kanyo koro kaka chiliel kamachielo kacha bende neno ikruok mopogore opogore matimore dalane mantiere Umire mane gwenge ma Siaya game maendi aparo ni picha ma wuoyo kende manyisi ni chalo nade nikech en gima lit ahinya ni nyiwinjo ka weche manyien mag Ramogi TV nyo iwacho kanyendo ni Magoha manyo en kaka jakom manyo tayo chenro mar liel mar owadgi monego bed ni omo kowuok e pinje ma oko ringre neno endo kar kamano en bende koro sani oonge kar kamano nyawach kanyendo ni liel kata ik mar owadgi nendo to dhi onyime kaka nyose pangi nendo king'iyo kanyendo picha nendo jatend riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja Raila Odinga nitire kanyendo koda makoro sani chiliel itemo mar mondo mi oe kanyendo komakore koda masira mane ogore kuom gi apoya nono kasto bende komachielo kono gineno kaka jotich ma dhi nyime koda chenro mag loso ikruoge mag kowadgi Magoha mabende ne osenindo mono ka gintiere kanya gwenge go magem e county ma Siaya wacho ni gidhi nyime sigana mara George Magoha pod gidhi nyime mana marango nyire kaka gidhi kanyo ka girange e yo makare chenro mag ik mago to dhi bedo kacha ka itimo e yo machalo nade mano kama wantiere koro wadhi ane ite mar auchiel mondo mi waranga ne gigo ma osebedo kanyo ka timore achiel kachiel okinyi makawuono koro ka wantiere kar kae wacho ni en jal mane orango ni kuo mar penj orumo to akwargo kawuono gokinyi bende KCSE nokwal kosoyo biro mopogore opogore en jal mibiro par ni norango ni 100% transition cha kata dar jopuonjere kawuok e sikunde giduto primary gidonjo e sikunde mag secondary kaka sani nyini sani endi igeno ni nyithindo dhi chako donjo e secondary wageno ni okang' mane okaw koda Magoha ni endi jatend migawo mar weche mag somo sani endi bende winjore otim mano endo maneno ni jopuonjre duto te manyo timo penj mar klas 8 odonjo secondary king'iyo ka endi Magoha en achiel kuom jogo eko mane dhi aching' nyaka e ot tek ni osenyise ni nyathi moro nitiere ka endi mokwamo ma ok nyal dhi e form 1 kalure ga chiel 2 to hakikisha no dhi mar mondo mi nyathi makama endi ogine to bende ng'e maber ni Magoha ni endi ma ibiro pare ahinya koda keto CBC kata somo mar CBC ni endi tim ma obedo gino endo masani endi koro oganda nyalo neno ka gima onego bed ni bed achiel kuom yore go kata kit somo ma pacho ka endi e yorno endo makare kabisa kasto inelo ndalo moro wacho kanyo endo ni kata no dhi mane skul moro to yudo ni nyakware ni e skundno endo tikwalo penj kanyo to penj nendo ichungo gi kanyo mano nyisi ni en jatelo nendo mane onge koda gimoro ni odok nyakonchiel nodwaro ni mondo mi one gik moko bed ni oriere kaka dwarore kendo seche duto e migape manotelo ne niendi wadhi ite mar 10 nyakoro moge jwang weche mag George Magoha bende omipe kanyo ite mar 8 pod gintiere kar ka warango chenro mopogore opogore gazet ma kawuono ite mar 8 kanyo bende nitiere gik mopogore opogore kaka ne otiyo kaachiel koda dakteche mopogore opogore kaka osebedo ka pare kawacho ni ne opuonjogi kendo temo sirogi mondo mi giher chenro mag thieth kaachiel koda somo mondo mi gikony ngima oganda kamachielo waranga ni gima timore Mombasa jod bura koro dhi tiyo kod omuom moeo wacho ni jopiny dhi tiyo kod omenda ma jopiny jochulo osuru moeo kata siling milion 75 ni e romo mar jod bura matimore Mombasa gino mantiere kacha ong'ije mane yo matin wacho ni kaka entiere kar ka wacho ni ndege cha kende kaka Chris Oyono bende oselero no weche manyien ndege kende jo bura 15,000 yes 215 mano dhi duogo chalo kamano kendo gidhi kacha gi wacho ni en economy class mabende kwan duto te gitiyo kanyo kod milion 5.3
mana e weche mag ndege no kende ne jood bura. Maendi kasta kupogore gi mano bedo nowach kanyo endo ni siling 23,000 mane oketi tenge ne jaod bura ka jaod bura ma otiyo godo odiochieng' kama oninde. To magi ng'ene gin omwom go eko ma dhi wuok mane ofuk japiny. To mana nikech ne gitemo bedo koda lalruok moko ma samoro nyalo bedo ni biro deo gi giwegi kata samoro nyalo konyo japiny. Ma bende anto gi kaka nene ga kawaida ni jood bura e kinde go eko ma samoro gintiere koda gino endo ma onego ma gineno kaka bikelo ne gi ber ahinya ber dhi biro kuom gi ahinya. Tibiro yudo ka gibedo kanyakla mabe wigi wil ni an ja Azimio, an ja Kenya Kwanza. Kuom mano kata kamano aparo ni achiel kuom gigo eko mane gitemo kedo ne ahinya en neno ni gibedo koda omwom go eko ma konyo weche go eko mag somo e kuonde chung' od buche midendo ni bursaries. Yes. E kinde gi bende ka ntiere kanyo wacho gin jood bura maromo 349 ka koro omenda duto mag bedo kacha ka wuok e osuru ma jopiny chulo $75,000,000 nyakora mogo jong'weche ni kacha ka jood bura ma Kaloleni mano Paul Katana owacho kanyo ni gini okwane ka gima en ketho omenda nikech wadhi mana timo tich mar kedo ne ratiro mag oganda jo Kenya mane gima ntiere kar kajo ka olero en paro ma jood bura mamoko bende ntiere godo ka sani be nitie omenda iwacho ni bilion mabuora bende osegol koro kani mana wacho ni girendera kanyo gidhi mana e counties koro akapar ka nitie jaod bura manyalo wuok oko mawach ni kaeto waketho omenda jopiny. Ng'eni kinde machien ne jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni en sirikande ni endi onge gimoro ni jotelo biro bedo koda rombe moko ma bechgi tek e kuonde mopogore ni loso gik moko. To waneno gimopogore kod singo mane ochiw ni endi. Kata kamano en sirikal kendo wacho ni awendo ok we yiere. Ero mane wach mantiere kaunti ma Mombasa gik matimore mopogore ntiere iteno mar 10 gazete en mar The Standard waringo mana mapiyo donda ka ng'wen to romo sa achiel mano mar okinyi ma kawuono ite mar 11 ntiere machinglo moro mantie ka iwacho ni mano page 14 kama gitie kar kacha wacho ni 2027 election IBC bene koro ntiere kar kacha ochalo gimoro machalo SGR kata chalo expressway man gi gachokolo man malo kanyo iloso ne tiende mobro ringe makoro chomo go yiero mabiro odhi chalo nade yiero mar 2027 nene yo machalo nade ka maendi kaluwore gi machienglo ni endi gitemo wacho ka endi ni nitiere kaka osechak gundho yore go eko mowinjore kata ma idwaro mabro neno ni obed koda commission matayo weche mag yiero pacho ka IBC motelo ne yiero ma 2027. Kineno kanyo en gine endo ma bende igere mos to oringe gine gachokolo ringe wiye tayari. Hapa ni maendi kalore kod okenge madhiyo nyime sani endi ma bende ni winjo ka jatend Azimio Raila Odinga nyowacho ni ok en mar ng'ato owuon mar mondo mi obed ni koro odwa yiero jok mobro telo ne commission endi onego bed ni sumruok paro kata isumo paro kuom ji bende kata mana okenge go eko mowinjore mar neno ni jomo yier gi eki gin jogo eko ma jopiny bende ni kod yie. Yes. Mane kine mag intiere kar kanyo ere kako dhi bedo nyakoro moge jwang' wadhiane moko matimore counties e ite mar 19 ite mar 19 kanyo kachiel koda ite mar 20 koda achiel nitiere gigo matimore counties mopogore nitiere wechego mag pur matimore counties ma Kirinyaga ma Kiambu kaka machiel e county ma Bomet ite mar 20 kanyo bende nitiere weche mamoko motenore koda jal makoro bende nonegi mane kar chai mano kama ipidhe chai kama chielo kanyo ite mar 19 kama ne wantiere kar ka iwacho ni taka osebedo ka theko kendo kinde mar taka osebedo ka theko kinde malach osebedo ka theko e kaunti ma Nairobi ka ere kaka osebedo kitiyo kode gavana ma Nairobi Johnson Sakaja osechako chenro mar loso kendo mar bero kendo mar choko taka. Yes. Ma endi wich bar maduong' ahinya hapa ni akiani isebedo ka kitiyo ga gi Jogo Road ka iwuok Mudhurwa idonjo town asetiyo kode bathi kora cham kidonjo town dong neno ka dhano oloka yorno endo lamno endo en kama itimo ohala kitaka tete hapa ni magi gik monego bed ni sani koro piny owacho mag county ni endi chako ng'iyo mar mondo mi jopiny odag e ngima no endo kata
alwora makare. Aya, koro mogo joma dhene gazet mar Daily Nation. Gima ne watimore kacha warange mapiyo piyo kapok watieko kendo wadonjo e chenro mar Rupiny, twak mabende biro ni saa achiel mar okinyi kanyo do mana dakika achiel kende. Koro ode mana ringe wiye kae warangane ite mokwongo mano mar gazedo mar Daily Nation. Warangane kanyo cover no ochalo nade. Ondike kanyo ni Raila's game plan. Ochalo nade kinde ma intiere sani. Owacho ni koro sani gik ma wacho ni duoko gi mag adieri. Ne wacho ni en kod atamalo 56 mag yiero mokalo mago kwano ombulu manoyudo kar kacha. Ka koro sani nitie gik moko 5 madongo makoro wacho kata ni onego bed ni orango gik moko 5 madongo wendie gin ka. Wacho ni rombe mopogore opogore counties kaachiel kod bombe mamoko wacho ni weyo chulo chenro mag osuru matiere ka wacho ni mano tax resistance mano gima tiere kar kacha. Wacho ni product boycott ma gik moko bende mano wacho bang' kata yiero moko mokalo kar kacha ka wanyalo range gima moko bende resist. Sani okelo gi 5 kaendi ma paro ni gitemo mar mondo mi gisund godo piny owacho mar mondo mi ochop dwaro mar jopiny. Ng'eni adieri en ni maendi en tij kweth maketo piny owacho orindi maliet. Ng'eni koseketo magi kito koro aparo ni gin gigo eko ma biro neno ni piny owacho orido wiye mar mondo mi olok pache jopiny owinj gino endo mowinjore gi bed godo kaka ratiro margi. Aya, nyakoro moge jwang ka wantiere kar kanyo weche go duto mipeke ite mar ang'wen inyalo kawo gazet mar Daily Nation mondo mi som irange gik mage masubedo kacha katimore achiel kachiel. Wadano ranga ne ite mar 3. Oganda jo Kenya manotiyo kod omenda manokwal mago mag COVID-19 ndalo mane midhusi mar corona ochopo. Koro bende moro e piny mar Amerika oyud ka koro nigi ketho mar tiyo kod omenda mano nego beni tiyogo mar geng'o landruok midhusi ne mar corona. Ma en hotel mano ka irange kar ka mane achiel kuom kuonde mane pesa go tiyo mantie Diani. Kendo ja Kenya ni koro wacho ni oseyie ketho makamano. Mano koro mano en guilty kaluwore gi omenda mano kwal to tigo e yore mopogore. En adieri ni muom to nolal kata ne otigo marach e kinde go kuma ne tuoni endi mar COVID-19 ononjo pacho kaendi. To magi gik monego bed ni ng'iyo mos mar mondo mi weng'i ni to ere kama ne otiego marach, jomage mane ok otiyo godo maber, to kod jok ma samoro bende ne owuondo oganda. Nitiere video moro ma nya neno ma bende ringo ni ng'at mane obiro koda yadh chanjo mar Pfizer ni jofwambo penje ni chal ka gima nong'eyo ni yadh chande ok en yadh nendo ma kochuoyi godo ni chanji godo ni to tiyo maber chuth ma onge gimo ni chaki medi boost moro. To ne ok odwar wacho ni nyaka medi boost ni ok oti maber kata 80%. Koro yudo ka nitiere gigo eko ma dhano notiyo godo e yore mopogore opogore mag loso mume kinde go eko mag COVID-19 endi. Kamano wach mo mipek nyakoro mo jonge ite mar 3. Ite mar 4 oseko ni wach mantiere kacha gigo mar Raila Odinga koro wacho mondo mi orangi ni yiero mokalo bende oyudo ratiro mare. Mano nitiere ite mar 4 mar gazet mar Daily Nation. Ka piny kanyo bende nitiere chenro mopogore opogore ma nitiere godo mondo mi warangi kama gintiere. Tano wadhi ite mar 5. Ite mar 5 mano mar gazet mar Daily Nation koro wacho kacha ni Kenya ranked 13th in governance index. Chenro mopogore opogore mag rango weche go mag telo bende gisebedo kacha ka itimo gi yo moro makare. Ma en medruok mag wacho ni piny Kenya oidho ngas kowuok e namba 18 mano mane ntiere thuolo mokalo higa mar 2022 kod 2 mano kaluwore kod Mo Ibrahim Foundation kane gitimo nonro machalo kamano ka koro irango kacha ni pinje 5 mamalo motelo ahinya e Afrika ka bende nyalo bedo ni gin mage. Ntiere kacha kirango ntiere Seychelles kaachiel koda Tunisia, Botswana, Mauritius kaachiel koda Cape Verde. Mage moko mantiere thuolo 5 mokwongo. Ka gima ntiere kar kae nitiere 2 mogik kae mano Mauritius kaachiel koda Cape Verde bende koro iwacho ni gidok piny ahinya, ne gintiere thuolo mamalo ahinya kata kodoko ni ogolgi ka e thuolo mag 5 motimo maber ahinya gintiere kar kanyo. Giwacho kanyo ni ei pinje 35 te ni piny Kenya en namba 13 ei pinje go kuma wachore ni
itayo maber kata yore go ko mowinjore otagodo piny. Apani mano mana nonro kata kamano jopiny nigi pachgi yud thuolo isome ite gazet mar auchiel Koromo joge range ni piny Kenya itaye yo machalo nade. Masi Chelaga to ndiko sigana no maler ite mar abich gazet en mar Daily Nation mantiere karaka ite mar auchiel. Jod bura koro yudo omenda mago maga NGCDF wacho ni koro kigolo itero gi county mopogore opogore. Jod bura makwan gi romo kanyo 300 ka gintiere Mombasa en loch ne dongruoge makoro gwenge. Solomon ni neno kanyo endo ka nyogi kun magi kel wetgi kapok gineno dalili mora mar omwom mag CDF donjonegi. Manyi winjo ka giwacho kanyo ni gichalo joma ketho sa okel gi Mombasa ka mar ketho sa. Gima gidwaro en ni mondo mi omwom mag CDF odonjnegi e agulu mar mondo mi tich ochakre. Aparo ni teko manyo gitiyo godo machal manyo gitiyo godo e kinde weko mag manyo omwom machal koda magi onego bed ni gibiro tiyo godo bende e loso moko kuom chike mabiro bero ngima japiny. Yes. Mano kinde ma gintiere kar kacha koro giseyude kendo gintiere mano romo no mano timore dini me county ma Mombasa mabende giwacho ni gidhi chwale kod ndalo achiel mondo mindalo mane gilalo mondo giyud thuolo mar tiyo goyo moro maber bende mano ka omenda mari jachulo osuru bende pod biro kacha ka itiyo godo kama chielo bende nitiere weche mopogore opogore ite mara aboro iwacho nade kar ka ero koro wacho ni magi mochari kata kar kano ringre joma otho Mameru koro wacho ni ringre ji medore kendo koro imanyo kaka inyalo gol ringre makamagi mondo mi oket thuolo ne jok mamoko bende mawito ngimagi to ponono dachopo kar kacha mondo mi orang ni ere kaka ginyalo bedo kama gintiere kanyo. Kiwacho ni sani nitiere mochari moro manya bedo ni ting'o ji 30 to nyaka sani nyalo yudo ni en gi ji 260. Giwacho kanyo wing'eni kaluwore gi chike mag county Mameru en ni ringre mora mora mokaw ndalo 10 kadhi nyime kapok okaw to ginyalo manyo yo magikete godo kamoro. Maendi apande gigo eko ma samoro katimore county to mano nyisa kaka dhano ni matek mar mondo mi oyud kata yo ma inyalo dhi kop godo bedo matek ahinya. Aya kar kanyo warangane People Daily ka watieko mana ite mokwongo kanyo warangane gino mantiere ka chiel ni gik mage mantiere kanyo mondo mi wayuda ne thuolo mar rango gigo momipe. Kata kamano nitiere sigana momipe kae Solomon e gazet mar People Daily warangane mbui ka wacho ni mago as last hour gik mage manitiere kacha kane koro owacho thuolo mogik kacha kane ntiere iwacho ni mago gigo mantiere kanyo gik mane otimo kata rapar mare dakika ge mogik gik mage mane otimore ne mano wadaranga ne ite no mara ite mara ng'wen koro waranga kanyo ni gik mage mane otimore dakika mage mogik ma gazet mar People Daily inyapere yude ga kanyo kadiponi bedo machiegni gi dereva mar nyamburko ma ibiro go e tich idhi poke yude ka entiere kar kacha kendo idhi yudo thuolo bende marange ni dereba cha migi moro komiye gari dongo riembo kacha bedo mana bute kanye kawo gazet mar People Daily ka entiere ka iwacho ni odiochieng'no koro mane koro wito ngimane mano tarik 24 nyocha chieng' tich ariyo nochiewa chiewa ka en ng'ama nigi mor iwacho ni en high spirits kendo noikore ne chenro mar kao kata mar romo ne ringre owadgi mane wuok piny Amerika chieng' tich ariyo gotieno wacho ni midnight kata kana opango mondo mi orange ni omiye kopo moro maber mana achiel kuom gigo mantiere kar kacha kachiel koda kar kae chieng'ne manorite mondo mi oyudi ringre kata dhi orom ne ringre owadgi kata kamachielo iwacho kanyo koro kar saa 9 chal mar ngimane bende nobedo kamarach ahinya kama bende iwacho ni nochako bedo koda chako bedo dizi noneno mana mudho nindo maluar kaluwore koda wacho ni bende ne owinjo ka gima dende ok otegno ahinya en gi yom mag del sigana ma kama ondike yo moro malach ahinya nikech nitie jogo manochopo odiochieng' manyoro dalane mana kaka unaneno kanyo Tuju, Raila Odinga, Profesa
Pielo Lumumba ne ni kacha, jod bura machon ma Westlands Fred Gumo bende ne ochopo kar kacha gi jotelo mamoko osebedo ka donjo e dalane ma Lavington. Doka jatend piny Kenya ma osedhi e yweyo kata odhi retire Uhuru Kenyatta nyogolo chik ne jotelo mane otiyo kod Magoha e migawo kata jotend migepe mane gitiyo godo kindego ko mar mondo mi jobed kanyakla olosane yo mar kopo mare. Mano ite mar abiriyo motieko go, mano e George Magoha, mano gando ng'eyo. Noyoro kuonde mopogore opogore, ka neno kacho chikore mag e kor gweng'. Kendo mana kama entiere kanyo, piny kanyo be nitie pichni mamoko kuonde mopogore opogore. Solomon Atito watieko. In ibo paro Magoha e yo machalo nade in, kineno kata pichni mantiere ka sani? An anyalo wacho ni ei jotend migepe ma ochung' ne weche go mag somo e pacho ka, aparo ni en jatend migawo ma wi chok nyal wilgo. Komakore koda weche go mag neno ni wabedo koda rang'iny mar somo no endo maber. An gadier ni nyithindo mane otimo penj e kinde Magoha gin koda duoko maler kendo madier. Gin jogo eko magara ka ng'ato mako ni somo daktari nikech grade mane oyudo. To kibiwinjo ni owuok oweyo oloko course, koro dok e course moro mopogore nikech samoro grade wacho A lakini wicho ken A. Aya, Solomon, wati koro watieko. Madani wawuoga e gazet koro kinyi maka wuono mondo mi wakoni ni gik mage mantiere kar kae. Ka wantiere kar kanyo, mano gazet no mara People Daily bende wasedhi kanyo kendo wasetieke. Nyakora moke jwangi na mondo mi walore gi kanyo. Walunge gi kanyo Solomon erokamano kuom thuolo matwa kod Ramogi TV okinyi maka wuono. Erokamano. Nyakora moke jwangi wagoni erokamano in bende kama entiere. Weche mag kuo mag piny ponono no kwale koso noko kwale. Koso ka sikune mamoko ma wuok gwenge mamoko kalo ahinya malo gwenge mamoko kod luongi ni kuo itime yo machalo nade, bende en kuo adie, bende kuo ne otime piny mokalo. Twak mabiro ni kod nyawadwa Sharon Ong'ao, koro kik idhi mabor. Aneno ka japuonj na kinde mana ntiere sekondar Kisumu Day bende koro aneno ka ntiere kar ka tinde en jakanyo mar Kupeta okodwa ni nyaka sani nokwale koso nokokwale e kidege duto mana japuonj Zablon Awange wayudo semolo kar ka awarange ni Sharon Ong'ao wang time yo machalo nade. Rit masani nyinga Cleophas Luoch, Nyasaye mondo riti.